Catholic Mandewa Parish, I'm a member of that church. Gik matimore kanyo gi kanise mamoko. Kanisa onge funding ne miwacho ni nitie pesa ne moro mantie midhi tim go dongruok. Jo kanisa emagolo, but chiwo migolo obed gimiwacho ni obed voluntary. Ng'ato golo gima chunye. Chiwo ma ng'ato chiwo ai chuny. Ka ng'ato chunye ong'ado ni mae gima chiwora nadwa chiwo. To nyaka wang'e goganda wa duto ni kanise onge pesa moketnegi, kanise wa nyaka ger, activities ma kanisa nyaka dhi mbele. Gik moseketho wach pesa kanisa gi, gin jok ma yande fuyo, jotelo ma yande fuyo gi ndeke tiyudo koting' pesa gi bag, gi gunia kitero. Ochalo gima ma pesa ni, ji okia ni to pesa ni oa kanye, oyude e yo mane, ikele mondo mor wang' to joma ni kanyo to onge gi pesa no. But adwana wachi ni pesa mar kanisa nyaka mana kuom jo kanisa. To jotelo ma wan go gi duto te, wan be wan members of the church. Cleopa wacho wach more wach